Oganda ma Aluora ma Nyanza koro imedo jiwo mondo koro wuog oko mondo timo pimruok ne tuo endo mar kansa kendo gikaw kanyo okenge mowinjore poni oyudi kanyo kod tuo endo mar kansa. Jibu makamano nogol kanyo endo kod laktar maduong' kar thieth endo ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral. Mano kanyo kod laktar Joshua Okise kinde ma bende ne giyaw kanyo ayanga clinic mar Nyamburu mabende koro idhi tiyo godo neno kanyo konyo weche giko mag thieth mag kansa e aluora no. Ka bende ne okaw thuolo mare makende mar goyo erokamano ne sirikal kuom tich maber ma otimo koyango kanyo koni omenda oseket tenge moromo mar neno kanyo koni otiek gero od thieth mar kansa ka chop kanyo kod dwe mar 2 mar higa endo mar kiny mano mar 2027. But ang'eyo ni gi chenro ma koro wachako ne ka county government ma Kisumu they partner kod Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital nikech wan gi mashinani program. Wabiro gweng', wabiro timo screening, watimo prostate screening mar prostate cancer, cervical cancer, to watimo be mag breast cancer, all cancers te. To ji wega ni cancer mako joma dongo kende. To king'iyo data kacha cha tineno ka nitie jaiga 10, nitie jaiga 20, nitie jaiga 30. Matende ni oken mar ng'ama duong' kende. Ka in nyathi kiwinjo duonda, wuog oko kiwinjo ni African Cancer Foundation biro timo screening kata gibiro offer thieth. Kiwinjo ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital bire gweng' mashinani program, wuog oko mondo ichop kanyo mondo timni screening. Tamer dwoko ne president marwa erokamano gi jatendwa mar Ministry mar Health Honorable Ndwale gi wuodwa maluoka PS marwa Dr. Oumo Oluga nekech waseneno gik mabeyo magikelo kaluoka moso facility wani waneno ka koro cancer center wani dhi mbele maber. Mbadi nosemiyo wa 500,000 madhi tieko cancer center ni, to president bose keto in line kaka wadhi timo equipping mar cancer center ni mabai dwe mar 2 next year cancer center wani dhi bedo ni en cancer center makoro tiyo.